prove higher grounds ni wan makare. Sirikal be nyalo kwayo kabisa ni bende ginyalo miye jonyuol waiver maka gini kalo to gichul ne gimiye kata jonyuol kata mana transport maketo tero nyithinde school kata school fees nikech sani nitie jopur moko mategemea mana cham gi magidhi magiuso mategemea kata chak ginyiedho giuso chak gitimango ere kaka sirikal bokonyo jogi wangiuru gini matut wabeduru piny waket paro wakanyakla wakonyre gini koro wan be nyaka waket sirikal kagika wan be wabed piny wang'eya ni ere kaka wanyalo konyore kaka oganda kaka jo Kenya. Mane mara mogik to mogik kabisa alamo ne ji te Nyasaye mondo Nyasaye omedritowa sani oken sa dhi oko go abale nam sani oken sa lupo waherre wabeduru maber mondo wajikinga wan be kata kapok sirikal obiro wan waritore nade to agonu mos ahinya jogo ma ohula oseyudo midhiero mar ohula matimore gi Nyasaye mondo mi ujingo kendo Nyasaye mondo medritou to mae be biro kalo. Erokamano ahinya. Hilda ntiere wach ma ili thuolo mar orumo. Adwa mana wacho ni sani kaka ji go through a lot. Jonyuol, adwa mana kwayo jonyuol mondo ong'e kuma nyithindegi ntiere bende. Take care of your kids, know where your kids are. Mano kende mago. Erokamano ahinya Hilda Ombero, Charlotte Mariam kachiel kod in Gaudence Akinyi kuom kawo thuolo maru okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak makamae. Ageno ni joma mine kachiel kod jogo duto ma midhiero mar ohula kelo negi midhiero gibiro bedo ka giyudo konyruok mapiyo kata maber mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi mapile ka pile kata obedo ni gintiere midhiero gi sani. Nyakora Muge Jong in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani ma en dakika achiel kende tok saa 5 mar onyango makoro watieke twak marwa e chenro mar mbako romo. Elo Cleophas Oluoch kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare wagonu erokamano ahinya. Uriti masani Nyakora Muge Jong ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Oduor.